Kawaya County na Mombasa waduogo nyake County mama sawa kama jodito ma Kenya Kwanza ka hotel ne gijalub jaten piny Kenya William Ruto kawuono goyo tache County ma Murang'a ne campaign margi. Kweth no dhi nyime gi seyo jatend piny Uhuru Kenyatta kuom kawo okang' mar siro gai mar ODM Raila Odinga lwedo e laro kom tend piny Kenya yiero mabiro. Jafwambo marwa Chris Owino miyowa ler mathoth. Amen mar yoko ombulu mag masawa mar piny Kenya yiero mar tarik 9 dwe mar 8 higani kawuono odonjo e gwenge mag Kangema kod Kiharu e county ma Murang'a, achiel kuom counties man kod kwan maduong' mag jogo ombulu e masawa mar piny Kenya. Tayari tuunde hiyo serikali pamoja. Riwruok mar Kenya Kwanza e botelo mar jalup jatend piny William Ruto omolo e gwengego ka thur mar wach eromo makawuono en kelo lokruok e sekta mar pur kaluwore ni thoth jodak ma masawa mar piny Kenya to molo e county ma Murang'a gin jopur. Lazima kilimo iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi. Na njia ya kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea, tuondoe wale mabroka, tuondoe wale makatel, tutafute soko ya sawasawa ya maziwa, tutafute soko ya sawasawa ya chai na kahawa, na tuwe na chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Nimekuja hapa kudhibitisha kwamba chama cha UDA, chama cha ANC, chama cha Ford Kenya, cha Weta na chama cha Moses Kuria na chama cha Kabogo tumeshikana, tunasema kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu tunataka ushindi thabiti ambao utaweka serikali mpya katika mamlaka, serikali ya Kenya Kwanza. Josiasa masiro lwedo jalup jatend piny William Ruto mawuok e gwenge mag masawa mar piny Kenya okwayo Ruto mondo bi otiek chenro duto mag dongruok mane kuomgi okwamo e rot poni oloso piny owacho mabiro. Tunaanza pale Maragi, kwenda Gatheru, kwenda mpaka Widhaga. Although hatujaanza kutoka pale Maragi kwa sababu contractor ni different na amechelewa kidogo, lakini anafanya barabara kule Nyeri na atakuja kufanya barabara ya kutoka pale Maragi, Karidodo na kurudi pale Kamwebe-ini. Pia hii mtu anaitwa Murang'a, msemaji wa Uhuru Kenyatta, akisema hapo beleni alikuwa anasema ati wanahitaji 10% ya kura ya Mount Kenya. Sasa amebiduka anasema ati Azimio hawahitaji kura yetu. Vile amejua hakuna kura hapa. Wewe Murang'a, wacha madharau. Sisi unasema hutaki kura zetu, kwa nini unasema namna hiyo na hizo kura hakuna? Sisi tunamwambia Mlimani tutaweka 80%. Atafuta hiyo mahali ingine, sisi tuko sawa. Siasa mag kom maduong' mapacho kae bende ochuo chieng' e kinde ma jotelo mawuok e gwengego okayo lak gin gidhi timo duto manyalore mar neno ni oganda mawuok e masawa mar piny Kenya ogoyo ombulu karombgi ne jalup jatend piny William Ruto. Wakati ulinihitaji nilisimama na wewe. Waswahili wanasema akufaae kwa dhiki ndio rafiki. County ma Murang'a en achiel kuom gwenge mane ogoyo ombulu mathoth e yiero ariyo mokalo ne duond bura mar Jubilee, kendo jalup jatend piny William Ruto osebedo katimo limbe kuro kinde ka kinde mar yudo sir makamano higani. Chris Owino, Ramogi TV.